mar chich jamni ma Aram. Kotenegi kod jako margi Jojo kaka giywago onge mar cho ka gigolo luoro ni dipo ka giyudo tuoche nikech nok mar ler e chiro no. Gilero ni cho achiel manie chiro no nogere higa 2009 ka jamni bende onge kod kar pi maringo e yo makare. Ponono ni dwaro margi okokete tim giyango ni ogibiro chulo usuru moramora. Kwa chanduok mar cho wase logo kama ng'eny kendo chuma wanoka nolosi kalo fario go chiko nyaka sani koro osebedo osekethre mak okonego dhi kata oko koro wawacho ni kochakre wuok ti onge juok chono muomre gi kore gi piny makata gisani okongisa onyanego sa saya kaka to don en chuma koro konego bed jimra ni donje yeni ni dio to lak madhi nyaka ndara kendo interfere nyaka gi siwage mar chiro mano miyo joma tiyo ka onge kwe sach tich nikech chodum makata onge kaka nyalo timo chiro kendo tamo waloko malwang'ne ni kamoro amora makata joma madho gik mimadho ok nyal madho koro mano kalure wach kipindupindu mantie awatemo kwayo ni gavana omiyo ne kaka geronwa cho koro gimoro amora kata ka ng'ama obiro iri nobiro ng'iewo gimoro wacho ni ka ok kama dang'ie pie koro miyo wabe oketho kwe maka marwa. Mano kanyero sigana mabende chak terowa e yweyo machielo to kapok wadhi antiere koda ote mopogore.